Nyakora Ramogi juanga geno no kinyi mari dhimbele yo makare aka uthulo makende marwaki etwaka e chenro mar mbaka oromo mbaka mabende wabedo kod thuolo makende mar goyo e studio kae kabende mbaka makamano wachwalo nyaka e kor gweng kamora mora ma intiere mar mondo mi in kaka japiny in bende yud thuolo mari makende mar chiwo pachi kotudore kod thuon wach mabende watwake okinyi makawuono ka okinyi makawuono watwaka kotudore kod ngima tok timo penj mar klas 12 kata penjno mar KCSE ma en tok ka jopuonjre moheo 1,800 notimo penj margi mar KCSE mano mar higa mar 2022 nyaka sani jatend migao mar somo Ezekiel Machogu yando seduoko ayanga duoko mag penj makamano kata ne yando selando ayanga duoko ma penj makamago jopuonjre makamago sani koro nego beni gitima ngo kod ngima margi ma en kaluore ni nitiere jopuonjre mago maderom 173,345 manyaka sani noyudo grade mabende biro miyo gi thuolo mar dhi e kuonde tiegruok mag mbalariany kata omiyo gi direct entry mar mondo mi gidhi e mbalariany mopogore opogore pachoka kata kamano e wi jopuonjre go mabende notimo penj mar klas 12 mano mahiga ni wantiere kod jopuonjre maderom 178,171 manyaka sani wanyalo wacho ni ok negi yudo kata ok negi yudo marks kata grades mabende nyalo miyo gidhi e mbalariany matinde ni gintiere kod thuolo makende mar dhi e kuonde tiegruok obed mago mag TVET kata kuonde tiegruok mopogore opogore mabende nitiere pacho kae nyaka sani jopuonjre makamago kapo nono ni gidwa dhi timo course mane mowinjore mar mondo mi gidhi gitim mane thuon wach mabende wadwa twake okinyi makawuono Nyakwa Ramogi Juang ka bende antiere kod welo adeka madakonyowa e chwalo mbaka makamae nyaka e kor gweng kama intiere okinyi makawuono antiere kod welo adek wendo wa mokwongo en Benta Opande en jatatije maduong' mar riwruok mar Kewota machiegni ahinya Benta Opande e studio mar okinyi makawuono. Erokamano ahinya moso Nyakwa Ramogi Juang no beruru. Kamano. Ichako higa makare sani koro watieko dwe mar achiel. Kamano higa wachako makare odo wan gi lit kawuono wamon the late minister Magoha but waneno ka higa osechakore maber. Kamano. Mana kaka iseneno Nyakwa Ramogi Juang mane wendo makwongo mabende antiere godo e studio kae wendo mar ariyo mabende antiere godo e studio kae en Peter Osumba en jatend weche mag somo mane mbalariany mar Zite ka en bende dwa manangiso ni gin kaka mbalariany bende giseikore makare mar rwako jopuonjre mabende yande otimo penj mag KCSE to gibiro rwako gi yo machalo nade gibiro rango grades ma japuonjre no yudo kapok giyie ne timo course kose gibiro timo nango machiegni ahinya Peter Osumba. Erokamano ahinya amoso joneno duto no yaure kendo aduoko erokamano kuom twakni kendo agwelo mondo donje twak. Erokamano. Nyakwa Ramogi Juang wendo mar adek mabende abiro bedo godo okinyi makawuono biro tudore kodwa achiel kachiel ka intere studio marwa mayudore county ma Kisumu mano Dr. Sylvester Odanga. Dr. Sylvester Odanga en jalony e weche mag somo machiegni ahinya Dr. Sylvester e twak mar okinyi makawuono uchiu nade Kisumu kono. Akata kamano Nyakwa Ramogi Juang akia ka Dr. Sylvester Odanga iwinja makare okinyi makawuono kata kamano pod waloso yore mag tudruok e yo makare kaito abro tudore kode ka wadhi mbele kod twak marwa odiochieng' makawuono. Nyakwa Ramogi Juang in bende kamora mora ma inenowa okinyi makawuono inyalo bedo e twak kodwa kioronwa ote mari penjo mora mora namba mar ote machuok mano mar 26000 oyaw inyalo chwalo ote kata paro mora mora Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV Twitter @Ramogi TV kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor Twitter handle @JoyceOduor_. Kawachaka yanga twak maru okinyi makawuono Dr. Sylvester Odanga kia kiwinja makare koro ka intiere county ma Kisumu ichiu nade kintiere Kisumu kono kata kamani nyisa ni podi waloso weche mag tudruok e yo makare. Dr. Sylvester iwinje yo makare uchiu nade Kisumu okinyi makawuono? Awinje yo makare wachio maber Kisumu kani amor mariwora e mbaka makawuono.
Akawa chako kodi twaka ayanga ukinyi makawuono Dr. Sylvester. Wantiere ko jopuonjre mabende oheo 1,800. Mago jopuonjre maderom 1,881 416 mabende notimo penja margi mag KCSE mano mar higa mar 2022. Nyaka sani jopuonjre makamago noseyudo ayanga duoko margi. Kawachaka twak mar okinyi makawuono. Duoko mag penj mag KCSE mahiga ni korka korini neno ka ne gin duoko maber jopuonjre no kala ahinya kipimo kod higa mokalo mano mar higa mar 2021 to maling'ling osebedo ka wachore ni ponono duoko makamago gin makare. Korka korini nene yo machalo nade? Aneno ni adier mana kaka wacho nero negi kalo higa ni eri moloyo higa mokalo. To ka gikalo moloyo higa mokalo to nwarito mondo jotelo mag somo kaka minister mar education mondo wachi bende nitiere yore mag kwelo koso onge. To oginyisowa kata nitiere weche mag kwelo kata kaponi onge. Koro wabiro kae mana kaka omiwano ni gikalo maber. To kata chien kata kinyalo paro to ndalo moko Ngire Kiama motelo ne University mar Nairobi nowacho ni penj mi itimo Kenya karka nyalo bedo ni dwaro ni mondo ong'i kaka ilose. Nikech nowacho ni pinje maloka atamalo 30 mano 30% mag nyithindo motimo penj kalo kendo bedo no qualify mar university. To Kenya karka tino ka en atamalo matin kabisa kaka sani ne en ji dhano 173 ema nokalo manyalo bedo university kuom nyithindo 800. Mamano kwa pimo to nyalo bedo gimoro atamalo 10 gi wiye kar kanyo. Mano nyisowa ni samoro pod kaka iseto penj kata kaka itime Kenya karkani miyo wabedo gi nyithindo matin madhi e university moloyo monego beni biro. To weche mag ni ne nitiere weche moko mag kuoto ma to koro jok mane nono weche gi manyalo konwa ka giling no to wan bwa kae mana kaka gimiyo go nero. Ero kamano. Ilero kanya yo makare ahinya Dr. Sylvester. Bende antiere kod Benta Opande jatatije maduong' mar Kewota e studio kae kachiel kod Peter Osumba mabende njatend weche mag somo e mbalariany mar Zitek mabende watwak godo e studio marwa e boma ma Nairobi kae. Kachako korka kori Peter Osumba. Duoko nosewuok jopuonjre notimo maber kata kamano jopuonjre matin kende wanyalo wacho ni 173 345 kende ema biro yudo thuolo mar dhi e mbalariany. Mano nyiso nang'o kotudore kod penj mitimo e pacho kae? Erokamano ahinya mana kaka jalony wachno king'iyo nyithindo manotimo penj atamalo 19 kende ema kabe ni pod wabro rwako nyithindo gi C+ te ema dhi donjo e university. To atamalo maduong' mano 81 odong' oko. Kura nyalo wacho ni kalure gi penjo mi penjo no lakini king'iyo atamalo no ng'eny no oringo mana e 10 gi wiye nikech higa mokalo ne 16 gi point kanyo. Kura nyalo wacho ni mano te kaka en lakini onego wanyalo medo pod wanyalo medo wach somo no mondo koro wanene kaka wanyalo dhire malo nikech atamalo 31 no gibro dhi ginyalo somo nyaka gichop kama gidwaro lakini gichako piny sana koro miyo nyaka koro chuno ni orang pesa mang'eny to okawo bende ndalo malach mondo gichop kuma gidhieno. Iwacho kanyo makarenya Bento Opande duoko mag penj mag KCSE mahiga ni in korka kori neno geyo machalo nade? Wanyalo wacho ni higa ni kwang'iyo kwan jopuonjre madhi e mbalariany kipimo kata kod higa mokadho bet ni malainya. Erokamano Joyce. Adier mana kaka jolony wetewa osewacho go. Joma noyudo penj ni endi result mano wuok ni. Joma noyudo A plain kabisa. Ne gin about 0.13%. Kaito ng'eny joma A minus ni was about 0.72%. Lakini ng'eny ji ne nitiere C minus and below. Mano in around 61%. Mano kaka kwano mwasegoyo. Waneno ne ng'eny nyithindo ok noyudo marks mayiene gidhi e university kata mid level colleges. Nikech mondo ichope university tiende ni nyaka yud C+. Kadhi malo.
Koro jogo ing'ene tin kata iwacho ni negi kala ahinya, lakini ng'eny ji nitiere e piny ka. Koro mane gimomiyo twagni en very important, nikech jogi ni nyaka wang'e ni gidhi kanye. Nikech magi endi jok manyopo kodonje system manyien ma CBC ni. Koro ing'ene pathways moko ma CBC chiwo ka, they are not beneficiaries. Koro nyaka wang'e ni nyithindogi wakonyogi nang'o mondo kik gilal. To mana kaka isewacho ni mane gimomiyo twak ma kawuono ber ahinya. Twak ma kawuono watwaka kotudore kod ngima tok KCSE. Mano ngima tok timo penj mar klas 12, mano mar higa mokalo 2022. Mana kaka isewacho nitiere jopuonjre mago mabende ok noyudo grade mabende gidhi godo e mbalariany kanyo. Mago jopuonjre maderom 708,71. Mago jopuonjre ma gibiro dhi kuonde mopogore opogore mag tiego. Jopuonjre gi onego bed ni timo ang'o, nikech wang'eyo ni kachako kod bente kata ka pod antiere korka onego bed ni gitimo ang'o kod ngima gi sani. Ang'e ni moko mane okalo gi ponono gin to girito gwelo kowuok e mbalariany mopogore opogore. Erokamano ahinya kuom penjono. Ing'eyo ni kata ka nyithindo mokalo modhi e mbalariany, jomoko bende nitiere midhi courses mane ok giyiero. Koro ng'ene mano bende dhi kelo frustration matin, nikech courses giyiero negi gi the body miluongo ni KUBS. Koro nyithindo ma koro ok dhi e mbalariany gi onego bende gidhi kanye. Koro sani kaka education system nitiere, tiende ni nyithindo gi ng'eny gi jo C and above, C and below, sorry, mago jok ma koro onego bed ni dhi e institution miluongo ni TVET. TVET institutions gi magi luongo ni technical vocational education training institutions, kaka mare jatelo Osumba kama entiere no. Gimomiyo nyithindo gi onego bed gi thuolo mondo donje e colleges gi nitiere advantages mang'eny. Mokwongo, sirikal keto pesa mang'eny e TVET sani, tiende nitiere nyaka basari. Mar ariyo, nyithindo gi dhi tiegre ma ka giwuok e colleges gi, en ng'ama nyalo chako biasach en owuon, kata entiere gi skill ma nyaka koro onyalo konyore godo. Anyalo paro ndalo moko kana loso gi former governor moro mane tiyo Mumias. To nowacho nwa ne kane o renovate factory ma Mumias, to no manyo jok manyalo timo plumbing, notame. Skills moko madwarore mondo on a day to day basis jo pod ne onge go kata sani okwan godo maber. Emomiyo wapuoyo sirikal sani, nikech sirikal oketo pesa maber e TVET. Nikech jaduong' no wacho nani koro ne chune no ogolo skilled workers from India. Joma timo plumbing, electricals. Matire ni skilled workers go onge pachoka. Sani pod gion mondo mi okel gi kamano. Kende momiyo koro kendo repairing factory no ne bedo very expensive. Koro skilled work no sani endi sirikal omiyo nyithindwa thuolo mondo dhi otiegre e TVET institutions gi endi, mondo giyud tiegruok manyalo miyo owuok awuoka ni kendo training gi ng'ene training ma TVET ok bor kaka mar mbalariany. To owuok ni to en gi skill monyalo timo godo biashara, kata onyalo timo godo gire owuon, kata inyandike directly. Kamano, an mane gima nyalo wacho. Kaito inyalo yudo ne result ni kane wang'e maber over around nyithindo molo 30,000 koro oyudo Mage 30,822. Yes, and around 30,000 kadhi malo kanyo. Koro nyithindo gi gin giyudo ting'ene system machon ne condemn nyithindo gi endi. Kendo ne wacho ni magi nyithindo mofuwo. Koro ka in ng'ama nyang' ifuwo kameru kifuwo kawuono, things like that. Koro nyathi bedo demoralized ma koro future ne ok dhi maber. To sani endi sirikal koro doketo pesa e polytechnics. Koro nyithindo gi onego bed ne gibedo thuolo mana, kendo parents onego bed ni ng'iyo ni to nyathina ni endi ang'o moberie titero gi e those village polytechnics. Nyathi ka nyathi nyaka tiegre bang' form 4. To kata kapok wadhi e ng'ama onego bed ni konyo nyithindo e timo courses ma kamago, Peter Sumba, ang'e ni in kaka jatend weche mag somo mano e mbalariany mar Zitek mayudore e bur Nairobi, kaka achiel kod bedege be ponono nitiere kuonde mopogore opogore. Sani wantiere kod jopuonjre go mago maderom 1,146 ma bende noyudo grade mag A+
plain. Wantiere kod mago 6,407 ma bende noyudo A-. Wanyalo wacho ni jogo duto ma bende o qualify mar dhi e mbalariany gin mago 173,345. Jopuonjre ma kamagi e kinde ma bende ang'e ni mbalariany ka mbalariany ng'iyo ga nyathi ka nyathi kaluwore kod ang'o mong'iyo kapok uketo nyathi ka nyathi e course monego bed notimo kaluwore kod malingling ma bende sani wuok ni ponono penj ma kamagi nokwal. Ng'ato nyalo biro ni adwa timo course mar bedo daktari to bang' semester achiel to gini koro bembe oweyo omanyo course machielo. Ang'o mong'iyo mar mondo mi weche ma kamagi kik bi ahinya to kinde mibiro rwak jopuonjre mbalariany higani? Erokamano ahinya kendo penjo mipenjano en penjo ma important nikech ta ayie gi ber tabe kata kapok aduoko penjo ni gima ber jiwo madwa jogo nyithindo gi jonyuol ni kaka wan Kenya ka sani kochakre nyathi moyudo manyaka moyudo icha nitie gima nyalo timo. Apani mano gima nyaka wakete jadwa ni jonyuol mondo kete e wigi to koro wang'ini to gima odwa timo no te twak biro nyiso wakani to ang'o monyalo timo. Kadok to sani bi penjo ka sani ka sama pod giikre donjoni nyithindo manyalo bedo gi nyalo giyie gi tim gimoro ginya kata biro timo kata gimoro kaka packages kama mondo koro kik obed ni ginene okodich to moko ka to nyala chaka rango kuonde thuolo ma ginya donjono. Ko nada wacho ni nyithindo iko biro gibiro ka gipogre. Nitie joma kaka iwacho ni ka bed ni gimoro kier moro no nyalo bede mane ng'ato kwalo penj mago nyalo bedo kanyo. Nitie joma bende no fundi gi revision matek mokalo. Koro kochope university nyalo kike mathin. Koro wang'iyo ga ni to nyathini noyudo grade mane ochakre grade ne manyako donjgo mokwongo. Asto onego be ni ng'iyo KUPS kosemiyo nyathi course en hayo maber ni sani nyathi nyalo kata chenjo course no. Koro nafas mar kaoga ka chiwo ranyisi e mbalariany ma Zitek University kuma tiye 2 weeks wiga ariyo mokwongo ma nyithindo donjo gono ena wuoyo gi jotend mag department mopogre mondo ging'e gik madhi nyime department go te to gi okang' monego bed ni gisekale mondo gidonje gigo. Koro mano iyudo ka nyalo chenjo pachgi bende magichak wamigi thuolo mar loko korko chako. To gimi wacho no tadie nikech ka ng'ene wan Zitek ng'enyne nyithindo biro ga kong'e ni wabere technology. Ati yudo ka karakwano ni nitie kaka pod chande lakini to king'iyo barupe tineno ka kwano ni nokalo. Koro mage jok ma ni pono nok nokale yo makare. Koro mage omiyo watimo mano mondo wang'e kaka koro wachike nikech koko timo gimohero to mano ng'iyang'ya ni degree no ikela kele ot nikech bende rango tich no bro tek ne mana kaka somo ne tek ne no. Dr. Sylvester Danga geno ni luwatwak machiegni ka intiere county ma Kisumu. Thuon wach mabende watwake otudore kod ngima tok timo penjo mar klas 12 kata KCSE Ngima kono. Penjo mabende asepenjo Benta kachiel kod Peter Sumbo Ngima kawuono. Dagom mar imbe chwalo nie county ma Kisumu. Jopuonjre gi osetimo penj. Moko kuomgi biro dhi e mbalariany, moko kuomgi biro dhi e kuonde tiegruok mag TVET. Onego bed ni ponono giyiero kata courses magitimo e yo machalo nade. Kata kapok gidhi kuro to onego bed ni gitimo ang'o mar mondo mi giketre mar mondo mi gibed modich kik gidonj kata timbe moko majendeki. Erokamano nyakenda sebedo kaluwo twak kaka twak di ka untiere dalo ma Nairobi kanyo an bende nitie dalo mar Kisumu ka to ipenja ariyo kora dhi duoko gite. Penjo mipenjo mokwongo ni gitim nang'o kata gidag nang'o e kinde ni makoro gisetimo penj mar KCSE. Kendo adhi ng'iyo ni to kata mana madhi e college go sani makoro gisetimo KCSE maduoko seduogo ni kendo nyaka gidonjo university mag timnegi admission kata college ma mano samoro time dwe mar 8 ma moko ma mano timnegi gichonya time dwe mar 5 gitim nago e kinde no. Kendo penjo machielo ma ipenjo ma adhi duoko
en seche ma koro giyiero courses ma gidwa dhi timo university to giyier gi nang'o kendo ang'o gidwa mondo ging'i. Koro kawuoyo kuom penjo mipenjo mokwongo en sani ma koro duoko oseduogo ma pok oluongi gidhi ma gidonjo e college kata university, gima duong' mokwongo gikony jonyuol. Gikony jonyuol e udi kata e dala ka gin jok modak e town oti tije ot. Kik obed ng'at madwano chiew saa 4 to nin saa 9 otieno nikech notimo chatting e simu. Gikony jonyuol ma janyuol nwang'e nafu moro mondo janyuol ong'e ni ng'ano kendo nie skul to sani an koda ot ka, nitiere nafu moro mayudo nikech entiere ot ka. En gima important ahinya ka nyithindo okony jonyuol e ot kata e dala, kaka sani jok modak e gwenge samoro ji puro, ji iko puothe, ji dwa komo, odonjre gi tije ma kamago. Kik onere ni en ng'at malich manotimo penj samoro nokalo koro ni en mago tije moko nyatimo. Omiyo gima duong' mokwongo ma wach mondo gitim en mondo gikony jonyuol. Gima mar ariyo ma daher mondo gitim en ni ber ka seche ma kamagi ikonyogi mondo gidonje ohelni moko matindo tindo. Ous gimoro matin tin kata ong'e kaka onyalo donjo ohala moro matin mondo puonjre godo uso. Riekni mag uso, bedo ng'ama riek kendo ng'ama ber e uso gimoro en gima ber ahinya mondo dhano bed godo e ngimane. Obed go ohala moro matin monyalo timo, kata kapo ni en mana hawking, nonyalo dhi kata Kisumu ka Nairobi kanyo ouso gik moko. Nitiere kaka dhano bedo motegno kendo chunye bedo chuny motegno man gi gimoro ni resilience, konyalo dhi puonjore uso ko approach jok moko ng'eyo to puonjore kuom gi uso, biro miyo bedo dhano motegno ahinya kendo biro konye bang'e kata kochopo e ndalo makoro ousore owuon komanyo gimiluongo ni tich. Gima adek ma ginyalo timo e ndaloni gin courses machalo kaka mag computer mana winjo ka jatwak moa e Zitech University owacho. Ginyalo timo computer packages kapo ni en nyathi mane ok oseng'iyo gi computer, ma en ndalo makoro tema tek mondo dhi kamoro opuonjre computer, nikech sani koro kodhi e university kocha to gik madwaro computer go dhi bedo mang'eny, to ng'eyo computer ngima masani en gima ochuno maber ka ng'ato bedo kod ngimane. Kaeto machielo manyalo wacho ni onego bed ni gitimo sani kapo ni ok onyal nwang'o thuolo mar uso kata nikech samoro mano dwaro kata capital, to gimachielo monego bed ni gitimo ndalo ni eri en ni ochiwre mar tiyo mok chule, iluongo ni volunteering, kuonde moko moloyo to kuonde madoher mondo chieng' moro nwang'ie tich. Ka en nyathi maneno ni odwa ni mondo bi obed japuonj, to chiwre mar puonjo to dhi skul to kone jogo ni an atieko skul to an gi thuolo, agombo ni mondo achiwre mar puonjo ka nono kik ochula. Kata ka en tich aina gani, odhi ochiwre mar tich nono kuro, iluongo ni volunteering. Biro miyo obedo gi experience ma chieng' moro idwaro seche midwaro tich. Mar ariyo biro miyo ng'eyo jok matiyo iye kanyo. To mar adek bende biro miyo ng'eyo to tijni nagombe to baheri adier kendo nyalo time bang' gi chuny kata teko mar time kosaonge gi teko ma kamano. To gima mogik ma awach mondo gitim e ndalo ni eri en ni mondo gitudre gi ji. Kik gibed abeda udi ma piny norune ot to chieng' opodho ne ot pile ka pile. Otudre gi ji mondo bed gi ong'e ni wedega moko nitie kuom makamani, osiepe wuonwa moko ni koni, osiepe minwa ni koni. Otudre gi ji mondo bed gi gimiluongo ni social skills. Nikech ndalo ma nyathine somo e sikul, nobiro dala to bet matin to dok e skul, obiro dala to bet matin to dok e skul. Ma samoro tudruok, weche mag tudruok mag relational skills oonge godo. To piny masani dhano dwarore ni mondo bed gi relational skills ming'iyo ni to ere kaka onyalo wuoyo gi nyawadgi, bong'e wuoyo gi ji e yo mobolore, to wuoyo ka en gi chir, to gima wacho to bowacho gima clear ma ng'ato winjo nowacho ang'o. Mago gik masani eri onego bedo godo mondo koro kodhi dhi e college kucho to nitiere kaka oseng'e tudruok gi ji ma kodhi ochako donjo e community machielo mar university kata college koro ok buoge. Nikech samoro gidhi kucho to gineno ka chike mang'eny mane nitiere secondary school koni koro onge kocha, to nikech oonge gi relational skills, nitiere jok moko manyalo wuonde kendo nyalo nganye ma odonji e weche machielo. Koro wach machielo mani penja kendo mos kuom weyo mathoth kapo ni dwana weta kaweyo. Wach machielo mani penjo kendo ni ang'o giri ma mondo girangi seche ma giyiero course ma gidwa timo. Mokwongo
gima kik girangi, kik ong'in osiepegi oyier ang'o, nikech en ok en osiepegi, oyier mana giri owuon. To machielo, kik ong'in nosomo bug Ben Carson, Think Big, ma bugno nomore, kodwa bedo neurosurgeon. Kik iyier gimoro nikech ng'at moro ming'eyo malich. Kendo kik ong'i bende ni jasiasa moro nitiere mogeno, koro nikech jasiasa no en gima kama, koro odwa yiero kos makamano. Thurwa ka ni ji mang'eny ohero kata ng'ato kata mana kaka gavana ma Siaya, James Orengo. Koro wacho ni adwa bedo lawyer, nang'o? Nikech James Orengo en lawyer. We James Orengo beda lawyer, to in yier mana mari manyaki in. To ka mago kirango, ang'o gire monego irangi? Mokwongo rangi ni ang'o maberie. Ang'o maberie, ang'o manyalo timo maber. To mar ariyo, tirangi ni kuminwang'e tich. Ere tije mayot nwang'o e job market ma Kenya ka sani. Kaeto mar adek koking'i ni to an awuon, an dhano aina gani. Ka an ng'ama ohero wuoyo gi ji, to ber ka tiyo tich kaka tich ma Sharon tiyo mar keto ji gi mbako romo e TV. To ka an ng'ama kia wuoyo gi ji, gima ome radio gi TV onge, amany kompyuta moro atira godo. Kaeto koka mar ang'wen, odhi ong'e ni ang'o mohero. Nikech kinde mang'eny wakawo gima oherono waketo mbele mok wang'iyo gima oberie kata ni job market wacho nang'o. To gima ohero onego bed chien, ni mokwongo bende nobere gino, to mar ariyo bende tich inyalo nwang' gi gino, to mar adek bende kite lure gi gino. Koka mar ang'wen ni to ohere koso ok ohere. Ilero kanyo makare ahinya. Oketo mbele. Emomiyo nyithindo mang'eny osetimo courses ma ka gisetieko go to gitieko higni 15 kapok ginwang'o tich. Kaeto gichako chayo godo somo ma Kenya karka. En mano yiero gimoro nohere, to ok ni gino nigi tich. Ilero kanyo makare ahinya Dr. Sylvester Odanga, kendo iwacho kanyo points makare magino ni ponono ka nitiere jopuonjre kata jonyuol maneno okinyi makawuono to gikwanya achiel ariyo adek moko kanyo. Benta korka kori winjo kaka Dr. Sylvester loso kanyo omulo wechego mag ponono ka in nyathi manitiere ot kacha inyalo kata chako ohala moro matin mar mondo mi itim tich iyud godo yuto mari matin kapok iriwori kod kumora mora mar tiegruok minyalo bedo koda gombo mar dhiye. To bende wacho ni ponono inyalo manyo tich kumora mora kopogore kod chako ohala. Penjo ni jopuonjre gi mayando timo penje mar KCSE bende giikore mar donjo kata chiro kacha mar tich kapok gitimo tiegruok mora mora. Kose ber kiyudo tiegruok mora mora mondi eka ponono ichako ohala mari matin kata iduongo dhot moro kata mar skul to wacho ni we apuonje kata ka we atimnie kata mae. Erokamano ahinya Joyce. Mokwongo adwaro riwo lwedo kabisa gik ma jalony owachogo. Ng'enygi in fact 99% gin puonjruok maber kabisa ka gipuonjo jonyuol gi nyithindo kako nego obedi during this period. Kama dapogra kode matin en kar ohala no. Nikech sani nitie parents mang'eny moneno ni nyathi ok dhi e university to odwa ni mondo o engage nyathi e gimoro piyo piyo mondo nyathi obed modich. Koro ibo yudo ne gibo keto nyathi ke yawo ne mpesa iyawo ne gik moko ka nyathi oseng'iyo go ohala no to odhi to weyo training oweyo koro somo nikech pesa osechako donjo e lwete. To iwacho jolony wacho maber ni kata mana loko goyo boda boda no kidhi mibedo trend gimoro amora dwaro training kibedo trend mibedo gi skill no koro kitime titime in a professional manner ma entiere gi yani oduoko returns mapiyo. Omiyo anakwayo jonyuol ni kikirikni inyiew ni nyathi apiko kia iyaw ni nyathi business nikech nyithindo moko bende oluoro somo koro gibro wacho ni wuon gi ni miya capital achak go kata mana pur adwa pur tingene kwawe nyithindwa modhi e yorno to koro jokanyana moko dwa bed gi jok ma skilled ma bende dhi bedo di konyo piny mbele kanyo. Koro kata nyathi nyalo konyi ohandi mondo obed modich but kiko bed ni koro no hala ne gimimiye. An mano pacha to gima nyalo wacho ahinya en ni e kinde ni a support gima jalonyo wacho kaka nyithindo mondo konyo jonyuol but adwa na med gimoro kanyo
sani endi ineno simo ma wantiere go ni simo ni inyalo dhi mi yud course mi tim course mi yud certificate kata degree kitime mane yor lony manyasani itime yor lony manyasani kata inyalo dhi idonja Zitech University e simo mi tim course mi yud degree mandiki tini tima tich to in Kenya ka inyaka ta ndiki gi kambi loka ma nikech dongi ng'iyo ineno ga jomoko gin e ute gi gin gi mtokni madongo okinyi ok gichiew ok gidhi chiew gidhi tich to gin jok man gi pesa jogi ng'eni gin gi lony mag yudo mane online to ndiki kembe madongo loka to gitimo tich tichulo gi in dollars koro nyithindwa onego embrace technology mano en gima duong' kabisa sani ma kaponi nyithindo ng'eyo ni simoni ok en mana mar WhatsApp kende kata mar TikTok. Simoni nyalo ndiki mi yud tich mi yud pesa mi mewo kabisa koro nikech more education more training kata more the school en ni yudo skill machuli tiene education is supposed to be for life ok en mar kalo penj ma ka nyathi otimo course to koro odhi to loso yudo degree to tero ne baba gi ne baba dong ni dwaro degree malo ibolo ne kanyo to dhi go thum things like that to mane makoro bende kela e penyo machielo Peter Sumba okinyi makawuono jonyuol kaachiel kod jopuonje wang'e ni nyithindo gi kapok ne gitimo penj mar KCSE ne gintiere e lwet jopuonje skul kacha tang'eyo ni kinde mathoth ka nyathi pok otimo kata KCSE imiyuga listi mar mondo mi iyier mbalariany midwa dhiye kaachiel kod course midwaro timo ting' mar janyuol nitiere kanya ahinya to gi sani e ngima mar nyathi to KCSE ahinya to kotudore kod course ma nyathi dwa timo mano oseyiero maponono noseyiero to gi sani koro ang'e ni kila nyathi ka nyathi ong'eyo maksi mare ponono gino manoyiero kacha ok nyal max moyudo ok nyal miyo otim course makamano jopuonj kaachiel kod jonyuol nyalo konyo nyithindo gi yo machalo nade mar mondo mi mana kaka Bento setimo kiko dhi kacha koseyudo degree to biro bolo ne janyuol dong ni dwaro na bed lawyer ni dwaro na bed daktari erakelo ni tim go gimidwaro erokamano Joyce janyuol gi japuonj nigi ting' maduong' ahinya mar wuotho gi nyathini nyaka oyud winjo kata ngere luongo ni information e pache mano dwaro ni nikech jowagi do ing'e ni sama nyithindwa gi ni school en mana somo gi lao minsko to koro idwa ng'eyo ni higa ni wayuda di wakalo higa machielo kosebiro bedo na koro gimolwar e lwete no okwongo wang'iyo ni to gima noyiero ni ene moyude to gi kaka jolony osewacho ni wacho kwa penjo gik moko to ka yude to en gi nyalo mar time to tije chalo nade gi gimodwa timo ni kodhi mbele kanyo obro kawo ndalo maromo nadi to obro rango maybe dwani mondo koro waikre maromo nadi kalure gi wach maybe kata pesa gigo lakini ng'enyne mana kaka ni iwacho mbele kanyo ni iyudo ka nyathi odhio gima no dwaro okoyudo koro mokwongo japuonj gi janyuol nigi tich mokwongo mar hocho mar winjruok mondo nyathini oyie ni gino bae bas koseyie ni gino bae tirango ne kendo irango ni to koro mane kalure gi tekone to gi herone to gi nyalone mane monyalo timo kae makoro da eroma inyalo tud nyathini gi jogo ma osebedo ka timo gik moparo nodwa timogo kodwa dhi e puonj onego tude gi japuonj moro mondo omiye matut kolure gi gini ka en lawyer range kata lawyer moro to kata mana center matindo kata town matindo tinde koda kuondgo nitie ofise mag jomoko kaka chalo lawyer gi nyalo keto saa tenge magiwuo gi nyathini ka ngise to wach loni to mai kaka itimoga ng'ato nwa bedo kata daktari lakini koneno remo to podho koro kowuoyo gi daktari to daktari ngire ma to maybe inyalo timo to nyalo chandi kama tim kama koro wuoyo yudo asto mbui kaka Bento wache ni mbui ni tinde omeo sana luri ka kitiyo kode koro wada nyiso nyito ng'enyme ba neno ka
katuda gi nyithindo mutimo tieko penj gin gi simbe ma kiani tinde piny olony moingo ndalo cha matin. Koro simo no ginya tiyo go maber. Mbalariany gi te kitudo koda gi Zitek gintie simo kanyo. Inyalo ng'iyo gima gitimo asti ipenjo. Omiyo kata kakora kawo ranyisi again koro kawacho kata Zitek wan gi inquiry line ma namba simo moket kanyo koda ibiro Zitek koro inyalo goya to ipenjo to gima utimo course maneno mutimo ni chalo kamani ento odil ga ng'oto onyalo time nang'o iyudo da winjruok nikech kata sama gidhien mana kaka bendo wacha sani universities mang'eny nigi gimi giluongo ni blended learning kata wan in ok ochuno ni nyaka ibede campus wuon isoma mbui kama to mitima gik moko e mbui kamano ifako ochopo kama ko penji nyatima mbui mbui koro telonwa ujanja mane wan go mag kwalo penji katine mbui telonwa ero kamano koro mane paro manyalo chiwo janno mago bineno ka oro ote mathoth ahinya okinyi makawuono kata kamano ote makamago obro somo ka wadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono. Dr. Sylvester biro kuomi ka intiere kaunti ma Kisumu okinyi makawuono. Wang'eyo ni nyaka sani nitiere jopuonjre mathoth ma bende noyudo marks mano ma omiyo gi thuolo mar dhi e mbalariany. Wati kata kod ranyisi mago ma bende oyudo alama mar A plain, wantiere kanyo kod A minus, wantiere kod B plus, B minus kachiel kod C plus, mago C plus kadhi malo, ma bende nitiere kod thuolo makare mar dhi e mbalariany. Magmana ni ponono jopuonjre gi enoneno ni course madwa timo ok owinjore mar mondo mi adhi e mbalariany to ber gi dhi e TVET. Bendo yienegi mar ponono jwang'o chance margi e mbalariany kacha mar mondo mi gidhi e TVET giyud lony ma bende gidwa to ginyalo time e yo machalo nade Dr. Odanga. Erokamano ahinya aneno ka twak dhi maber. Koro gima daher mar wacho kanyo mokwongo ni kuom an awuon asebedo ka pimo kendo ang'iyo courses mitimo e university ka. Taneno ka anyalo pogo gi an awuon ni ginyalo wuok e sidienge 4. Nitiere courses ma kitimo e university ka to tich guaranteed, tieni nwang'o tich immediately. Inga matieko ni to nwang'o tich. Inyalo wacho ni gin courses kaka mage kalure ni. Inyalo wacho ni gin courses kaka mage Dr. Danga. Aluongi ni wait. Kaito nitiere courses moko ma kitimo to nwang'o ni tich inyalo wacho ni 50-50 kata probably samori pok inwang'o samori pok ok iyudo. To nitiere moko ma kitimo to kibinwang'o tich mindiki giminyalo timo kode en in iwuon inyandikori iwuon ka itimo gino entrepreneurship kode kaito en owuon koro chuli. Omiyo seche ma nyathi bedo piny nodwa yiero course nyaka ong'e ni courses gi opogore. Kaponi en ng'ama lengo ni adwa timo course mondo chieng' moro ndika, nitiere courses ma kitimo tindiki to nitiere courses ma kitimo to in iwuon emibiro ndikori. Omiyo seche ma janyuol konyo nyathi kata japuonj konyo nyathi mondo yier courses nyaka ging'i weche makamagi. To seche ma koro wadwa ng'iyo ni to ere course ma koro ang' nyathini mondo ang' otim. Ng'ama nwang'o A kata A minus kata B kata B plus biro yudo courses mabeyo sana. To luwore gi kaka nokalo subjects miluongo ni cluster points. Koro idhi ng'iyo ni to cluster points subjects midwaro ne course no perform e nang'o. To kuom grades ma nyithindo nwang'o gi nitiere grade ma chiko yie ni mondo nyathi odhi e university miluongo ni C plus. To ng'enyne inwang'o ni ka ng'ama nonwang'o C plus aggregate grade odhi e university to courses ma gidhi giyudo gin courses ma nwang'o tich godo tek. Gin courses ma mondo chieng' moro nwang' kama indike kata konwang' konyalo tiyo kod entrepreneurship tek. Emomiyo obed ng'ama nwang'o C plus anyalo jiwe ni kaponi ok pek ni ahinya to tima diploma odhi e TVET courses miwacho ka. To kata mana grades mamoko gi inyalo nwang'o ni yes ikali nwang'o B plus kata mana A minor to cluster mar gima ni dwaro to ki qualify ne e university. Ka mano timore to ne gibolri abola kendo ichak iduog itime TVET at diploma level. Kendo kisetime TVET bang' mano ibiro ka kendo kori qualify mondo itime degree ma kan idwaro degree kendo inyalo time degree. Kendo ndalo mang'eny ka ng'ato omo gi piny kamano to koro degree dhi kawe ndalo matin to chako bedo mana gi degree ma nodwaro chande to koro bedo kode gima nodwa timo mok ni oweye moko time nikech
ne ok qualify. Emomiyo bedo ni ng'ato nwang'o A minor B plus o qualify ni university ok ochuno ni nyaka dhi e university. Onyalo dhi kata TVET modhi otim diploma nikech kinde mang'eny inwang'o ni yes o qualify the university to kata kamano course mano dwaro ni mondo tim to ok qualify ne to o qualify ne course no at diploma level or at TVET. Mamano kura biro jiwe ni mondo duoga piny mondo time e diploma level karaka. Kendo bang' mano ko ero matimo degree to biro mana time. Kendo nitie courses moko ma kibire job market to chiro mar tich ohero jok motimo diploma moloyo jok motimo degree. Nikech kinde mang'eny certificate gi diploma puonjo ji kaka itimo gimoro to degree to puonjo ji kaka ji bedo manager. Emomiyo nitiere kitije moko ma kibiro e chiro mar tich to ber mondo itime diploma kata certificate moloyo ng'ama otimo degree. Emomiyo daher jiwo kama jatwak Sharon wacho nero ni anyalo jiwi ni kik iluor timo diploma kata bedo ni qualify ne degree kamano. Erokamano. Ilero kanyo makare ahinya to bende koro penjo ma bende dagom mar chwalo nu e studio kae Benta kachiel koda Peter. Nyaka sani winjo mana kaka penjo Dr. Danga ni nitiere jopuonjre go ma ponono gino gidwa dhi e mbalariany gidwa mar mondo mi gidhi e kuonde tiegruok mag TVET kata kuonde mopogore to bende nitiere thuolo moromo mar jopuonjre donjo e kuonde tiegruok mag TVET kata kuonde mopogore wang'e ni nitiere kuonde tiegruok mopogore wantiere kanyo kod KMTC kata kuonde go ma bende ji puonjore mar mondo mi gibed jopuonja mago teacher training college. Bende nitiere thuolo moromo mar nyithindo mar donjo e kuonde tiegruok makamagi mopogore kod mbalariany nikech waneno ni pononi wacho ni ng'ani noyudo thuolo mar dhi e mbalariany to koro ok odhi e mbalariany obiro laro kodwa space matin ma bende wantiere godo TVET kae. Benta. Erokamano Joyce. Statistics ma wasebedo godo to nyiso ni thuolo no nitie. En mana ne nyithindo mang'eny yando chayo TVET. Gichayo TVET nango. Gichayo TVET masani wacho ni nitiere tiegruok makare. Emomiyo koro twak maka maber mondo gianda mondo jite ong'e ne TVET no e kuma tiegruok bede. In fact iwacho ni jo pinje madwaro bedo industrialized TVET level gi duong' moloyo degree level kata university. Koro en men nyithindo yando chayo ni gineno ne TVET no en gimo mani piny yani gidwa ni ng'ato nigi degree to degree no be gimo timo godo onge mana kaka jalonyo wacho ni nitie degree moko ma onge kumitere. Koro thuolo nitie kenya paro statistic like last year kane wawuotho koro wamanyo kaka wanyalo engage jopuonj mantiere TVET mondo odonje organization wa nwayudo ne kwa wuotho kuonde go to jopuonj nitie to nyithindo onge. Koro sani endi nikech sirikal mineno ka sirikal koro kelo ne kidhi e TVET imi basari donge kamano Mr. Somba kamano imi basari kidhi e TVET sani kori qualify for help nikech sirikal dwani mondo attract nyithindo e institutions gi nikech ka gi kae to gine jok mabro gero nwa factory mabro kelo industrialization e Kenya kae. Koro wadwaro ni mondo nyithindo gi jonyuol ong'ene ka ber ahinya nyathi moko yudo C+ and above tata nyathino mos mondo dhi e TVET obro yudo ka skills ge bedo develop mobed ng'at moro gimosebedo kodwaro ma Nyasaye noketo e chunye chan nikech ng'ato Nyasaye oketo talent gi skill kuome bro wuok kodhi e training this kind of training centers. Koro mano nitie but adwa medo gimoro kanya achiel ni nitiere gimoro miluongo ni internship nikech kapo ni dhi kawo nyithindo kata mana gi jo university gi to idhi kawo dwe mar 8 aparo between a beach and aboro nyathi nyalo timo gimiluongo ni internship moko nitie michulo yani organizations miyo kata transport matters siling 15,20 manyathi wuothogo moko nitie volunteer. Ana nyalo kwayo ni especially nyithindo mo qualify medhi university kik gibede e ot nikech ng'enyne gin nyithindo mariek to ng'ene ng'ama riek keto mostek gichapni wi gitiyo mang'eny koro ibono ne gidhi e PlayStation gi ng'eny PlayStation 5 mane magidwa ni gitug gidwa gitug sate chakro kinya kodhiambo. Koro
jonyuol onego ho nyithindo mondo koro dhi otim internship, gipuonjre tich, gidhi kama giwinjo ka chunygi oherogi. Otherwise penjo mani penjo ni nafas nitie, an awuon to statistics mago nyiso ni nafas nitie moromo. Nafas nitie moromo manyalo accommodate jopuonjre go te. Kendo TVET ni dhi konyowa kata mana e education sector kae. Nikech ing'ene ji mang'eny ka koro nok ginyadhi university to giringo gidhi e college gidwa bedo teachers. To gino tok ni e rembe. Koro kodhi kucho to kotim tich maber. Koro nyithindo koro chandore nikech ng'ato biro kama tijni temo joge mali kako tim rotame but odwa msara. Koro TVET institutions ka bro konyowa mondo nyithindo yier gik ma gineno ka gihero kendo gidwa timo. Kamano. Thothne wang'eyo ni jonyuol kata kinde mabende gikonyo kata nyathi mar mondo mi oyier course motimo. Kinde mang'eny ka janyuol bedo kod piny to gima kuongo mobo penji ni course miyiero ni bende ntiere gi market. Ibiro kawo thuolo mar ponono higni adi mar mondo mi yud tich ka isetieko course makamano. Peter Sumba, ng'eyo ni in kaka jatend weche mag somo e mbalariany. Weche makamagi thoro wuok ahinya to gisane ang'e ni nitiere jonyuol mosechako ne kata nyithindgi yier course manyalo mi tich e yo makare. Maduong' ma bende ponono gijiwo ga nyithindo mar mondo tim en bedo japuonj mana kaka Bento wacho ni we adhi e college kacha mar TTC kasebedo japuonj ang'e ni skunde ng'eny ibiro ndika kaka japuonj. Be nitiere courses go ma gin marketable kata courses manuang'o tich yot moloyo moko to gin courses kaka mage maponono nego bed ni jiwo nyithindo mar mondo mi otim sani obed mitime mbalariany kata mago mitimo e kundego mag tiegruok mag TVET. Aduoko erokamano. Penjo ne en penjo matek to boyot. To kachaka da wacho ni gimomiyo bende koro wach ayie gi jotwak kaka giwacho ni nafas to rom. Nafas oromo nikech ing'e ni kata kok ng'ato dhi otimo degree e university ng'ato nyalo timo diploma gi certificate. Ko nafas to excess nitie mang'eny moromo. To kaduoge wach sirikal ing'e ni king'e matut sirikal be koro ne jiwo TVET nikech kaka wiwa otiegi kwa wuok e school ni initieki iyud degree iyud tich maler ok en tij lwedo to tij lwedo ni ema koro ne koso lakini lwedo gi ng'eno krom to kaka result kaka nowuok nena kaka koro yara kochakre inyake to jogi duto onego bed ni gidonjo kuonde ma giromoe eka koro wach mar tichno koro onge. Asto gima dwa temo jiwo kendo ni ng'enyne paro manosebede gi nyathi kokala kodonje university ni to in fact kata somo gisungu luongo ni process no ng'i osemana ng'i tich ing'iyo mani course motimo ni dhi miye tich kata semana result uka ni osemana ng'i tich osemana chak kwano kaka shida koro rumo e dala ka koda shida makawayo koda makanerwa lakini university bende university onego beni yawo wi nyathi ma ere kaka onyalo dhi mbele ere kaka gimoyudo ni nyalo konye ok ni otimo international relations to en koro wach mani odwaro orito mana obedo omiye tich e embassy ne ot orito embassy ma ibro miye tich to kiani international relations kata kaka Royal Media ka inyalo udwaro jok ma nyalo tudore gi partners in a different way moloyo PR no. Kora nya wacho ni ahero ga wacho kendo na wache kai ni awacho ga ni ka nyathi oyiero tich mohero to tijno bro miye tich lakini wang'eyo ni gimomiyo iyudo ni wach moro wachre ga ni area moko bende nitie tich iyudo ka koro sani koro jomokalo oyudo ng'ene gi tin sana koro nyiso ni owuonde ni koro wadhi wakawo dakteche iye kanyo ing'ene gi dakteche matin ma pod ok nyal kata thiedho kata ko tiek mo migi tich te pod ok nyal tieko wate. Koro nyalo wacho ni nyathi ajiwo ga ni mondo oyier gima onyalo timo asto kotime maber to koro miye teko mar yudo gimodwa timo to mane makoro teko ma yudo gimitimo no machakre gi volunteer ma Bento wacho obeta kamitede ne morundre ka en timo accounting
dware internship mana around accountant kanyo kata yori mana papers dhi kel na karatese go kel ikete file ka in sika kanyo e kendo kanye ma chiemo biro yudre so mane anyalo ga wacho kamano. Yes. Nyakora Mogejo pod wantiere twako kinyi makawuono antiere kod wela de kamano Peter Osumba Benta Opande kachiel kod Dr. Sylvester Danga ka bende watwaka kotudore kod Ngima toka timo penjo mar KCSE. Moko kuomu bende aneno ka oro ote mathoth ahinya penjo mopogore mabende uoro kinyi makawuono. Keko nyalo yudo moko kuom ote mabende uoro no kinyi makawuono ka bende wadhi mbele kod twak mara kata kamano kapok wayudo ote Nyakora Mogejo ng'iena mar mondo mi wakaw yueyo madundo gi sani tok yueyo marwa abiro duogo mar mondo mi asom moko kuom ote kachiel kod penjo mabendi penjo ka wadhi mbele kod twak marwa. Raundi ya tindi kotika rabotaka imanyasai maiga. Hosori enyira nainde embauke gima. Wa? Biore. Ngasai mbia na chorete. Hagi nombogo boli mbai wana ina boli ga. Hozima da getinya kichi. Karo masachi hoteli yeye. Ne rarochi. Ombogo tabwati baga. Ngitarte muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njutata kitibosoku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune mate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege teacher. Hosori enyeke gima. Yaruliko aseviu sasa bono. My family is blessed. My children are blessed. My job is blessed. No weapon fashioned against my family will prosper. My children will reach their full potential. We will not die before our time. We shall eat the good of the land. We shall prosper. Diseases are not our portion. Good health is our portion. Riches and wealth are our portion. Amen. My family is blessed. Dial *811 447# to get My Family is Blessed. Enjoy our fresh new content on View Sasa. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre sa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili Ngima e Ramogi TV. Ngeso kangeso encheng mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo sa 3 gokinyi. But success in excess. Odi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani. Tedo. Katiratira. Tugo gige kumoko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil sa 8 mana e Ramogi TV. Weche manyien, muoch pile ka pile. Kumora mora, kendo sa mora mora.
anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda, amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch, bed e kind joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba 1 e keyo weche manyien. Nyakora Ramogi ajwang'iro kama na inyako medo kete e Ramogi TV okinyi makawuono kama watu waka kutudore kod ngima toka KCSE ainya to mago ne jopuonjre ma oheo 1800 mano timo penj margi mar KCSE mano mar higa mar 2022. Moko kuom gi biro yudo thuolo mar dhi e mbalariany kokale direct entry, to nitiere moko kuom gi mok notimo maber ahinya kendo biro yudo thuolo mar dhi e kuonde tiegruok mopogore opogore mag TVET. Kata kamano onego bed ni gidhi kuonde go ka giikore mar timo course mane manyalo miyo ngima gi mbele bedo e yo makare, to gisani mapok gidhi e kuonde tiegruok ginyalo konyo ngima gi e yo machalo nade. Antiere studio kae kod Wela Deka, antiere kod Benta Opande amano jatatije maduong' mar Kewota, antiere kanyo kod Peter Sumba jatend weche mag somo e mbalariany mar Zete, kaachiel kod Dr. Sylvesters Odanga mabende en jalony e weche mag somo. Nyakora Ramogi ajwang' asingo ni ne abiro somo moko kuom ote mabende wuoronwa ka wadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono. Ote kaachiel kod penjo thoth ahinya jolony mantiere godo biro yudo thuolo mar duoko moko kuom gi ka wadhi mbele kod twak mar. Ok nyalo mana somo ote go achiel kachiel kokale wang' jowi kanyo. Ote mokwongo mabende wantiere godo en mar Okiro Boni, wacho ni they should go for technical courses, mano ote makare ahinya mar Okiro. Engineer Lazaro Kanyamboka wacho ni ka kuom adiera Makisi kod Nyamira to adoubt aneno ni mondo ket university entry mock mondo weed out fake A's. Wacho ni kik wa end up kod quack doctors, to kaponi jonyuol gi protest to wegi gidhi ahead timo medical courses kaito gibed gidhi githiedhe jonyuol gi go. Magi nyithindo ma end up ni o drop technical courses kaito gi graduate kod degree e gik machalo hocho kata hospitality. Mano paro maleo kanyo. Janeno wacho ni openjo kanyo ni entiere kod D+, onyalo timo course mane kata onyalo timo ang'o. Mano ote mabende jolony biro duokonwa. Mano Rajoro Robert Rabut wacho kanyo ni ogweno mar Yimbo Bondo Kwach wacho ni mbako romo oneno waka entiere Mbita. Wacho ni en ang'o ma sirikal mar Kenya paro kod yore mag grade mar donjo e mbalariany. Sikunde kod jonyuol keto pressure kuom nyithindo mondo gikal penj. Mae kelo kuo mar penj adua. Ka bende wacho kanyo ni penjo bende jotend mbalariany nyalo kawo nyithindo kaluwore kod sikunde mane gisome ndalo placement, mana kaka secondary moko ok yie kawo nyithindo mosomo e private due to drilling mitimo negi e grade 8. Mano penjo mabende Peter Sumba biro duokonwa kanyo. Ka bende janeno moro wacho ni omoso wakanyo ya uro penjo ni ere kaka cluster points mar course meidwa timo bedo calculated. Mano kotudore kanyo kod wach mar cluster point kanyo. Immaculate bende penjo kanyo owacho kanyo ni aniluonga ni Immaculate to natimo penj e higa mar 2021 tadwa timo fashion and design to nayudo D plain, be anyalo time? Mano penjo kanyo mar Immaculate. Janeno moro bende wacho ni an gi penjo, nyithindo moyudo D- bende ginyalo dhi e college kose, kendo apenjo ni to en course mane ma ja D- nyalo timo. Mago penjo mabende wayudo kanyo kowuok kuom joneno magwa kokale namba mar 26000 kaachiel kod Facebook kacha kama bende wantiere live okinyi makawuono. Kachako korka kori Dr. Sylvester Odanga, penjo mopogore opogore obiro
kotudore kod course ma ji nyalo yudo kata nyalo timo ahinya to jogo moyudo wanyalo wacho ni jogo moyudo D minor kaachiel kod E gintiere kod thuolo mar yudo tiegruok machalo nade to ere kaka janyuol onego bed ni konyo nyathini otim gino modwaro manyalo konye yudo tich kendo bero ngimane. Dr. Danga. Erokamano ahinya kuom penjo maber ni ero. E Kenya masani nyithindo monwang'o D minor E kaduogo piny gin nyithindo ma qualify ne courses mabedo offered e TVET institutions. Colleges moluongo ni TVET gin ma gichalo polytechnics. Obed kata mana Kisumu National Polytechnic gin gi diploma, gin gi certificate, gin gi craft courses. Koro inwang'o ni kisedhi kacha chande college makamano tibiro nwang'o kama idonje kendo kama qualify. To kata nitiere county polytechnics tinde ng'eny iluongo gi ni technical and vocational centers. Kisumu ka gintiere, Siaya gintiere, Migori gintiere. So kidhi kucho tidhi koni ni mari ni inyalo timo godo diploma course, ng'ama onwang'o C plain nyalo timo diploma, ng'ama onwang'o D+ nyalo timo certificate courses, to jok ma onwang'o D minor nyalo timo course miluongo ni artisan courses. So nitiere course level ka level ma nyathi okalogo kata mana E nitiere nyoke nitiere gari chieng' moro winjo ka technical and vocational college moro lando ni nyithindo monwang'o E gi D minor odhiyo nitiere artisan courses ma ginyalo timo kendo kosetimo artisan course nero e level no to qualify mar time koro e certificate kendo kosetime certificate o qualify mar time e diploma kendo kosetime diploma o chako qualify mar time degree mochopi kuma oking'eyo ni nokonya chope. Omiyo mana kaka ne joluo nowacho chon ni kinda e wuoth itimo atima kinda tichako gi piny nitiere courses ma ginyalo timo kendo maber. To mano duoka e penjo manendo penji kane pok wadhi e yweyo matin kani penjwa marketable courses. To nitiere courses mang'eny kaka mana winjo ka jatelo mar Kewota nowacho mar plumbing gintiere courses mang'eny mitimo e technical and vocational centers ma nyithindo nyalo timo. Nitiere gaps ma gifil sani e chiro mar tich. Nitiere gap mang'eny ma inwang'o ni ng'ama nyalo time jok matime tin kendo jok madwa time idwaro adwara. Omiyo konyalo chako gi piny to biro donja monwang' tich kendo moti maber. Omiyo kik giluor nitiere courses ma ginyalo timo. Erokamano. Ilero kanyo makare ahinya. Benta kabiro korka kori ng'ato wacho kanyo ni notimo penj mare e higa mar 2021 to gombo mar mondo mi otim course no mar fashion design. Nyaka sani bende nitiere kod thuolo kaluwore kod grade manoyudo. Erokamano Joyce. Somo krum omiyo thuolo no nitie. En mana ni samoro ok colleges te mabro provide fashion and design. Lakini ko manya kata internet kata ko search Google or odhi penja colleges gi obro yudo college mane ma offer to obro chake level ma entie kaka ma ja winjo no wacho ni no yudo D. Koro kar dika to obo timo course ma either obo timo course ma certificate or artisan. Kinya paro chon sirikal ne tero nyaka jo mechanic ne gin ga exam moko miluongo ni trade test. Mago gin gik ma wachalo kaka artisan koso mondo sirikal ne ndiki kaka driver nitiere test moko ma nyaka ni tim bedo train timo test. Koro onyalo timo anyalo jiwe mondo kiko give up a passion ne no kendo ka en gi chuny mar timo fashion and design no odhi mbele ka Kenya ka market no pod duong mar fashion and design no koro en anyalo encourage nyaminwa no mondo odhi mbele. To nitiere penjo moro bende akena nyalo duoko e wach mar giwacho ni ng'ato no wacho ni oko o trust ACE moko mano ACE mano yudo e higani. To adon mna nyise ka school mano bedo namba 1 no oka support ni ego rach kata ne ber but principal mano tere school no gole school mane timo maber kabisa Western school mane yudo ga koro ndalo moko teacher service commission no biro gimoro ne delocalization to then siasa matin
nikech ni piny Nyanza gi Western koni nogole principles mane timo maber kabisa to tere skunde moko to skunde go gidhi magi jiwo ma skunde go sani timo maber to skunde wa mane timo maber to nokelnwa principle moko mapok oridre ahinya koro no ka skunde wa go dhi piny koro kik wa doubt egi ahinya nikech wanyalo demoralize nyithindo gi to nikech ng'ene mondo nyithindo kal en ng'amo tele school mane mana dwan mondo clarify mondo ji ong'e but kapok atieko aparo ni penjo ma nikech ng'eny gi taparo ni Mr. Sumba bro duoko to kiwinjo penjo go maber nyaka ne wachak twak tinyalo neno ni nitiere gap moro maduong' nikech kidhi e pinje ma oko tiyudo ni nitiere gimiluongo ni career centers ma career centers gi nyathi kapok otimo penj to itero gi school tero gi e center tigi penjo courses te to nitiere mentors kanyo to gidhi to giyiero gima ging'ene gidwaro ting'ene Kenya kae gino lal oonge kabisa madwaro ne jombalariany kaka Dr. Sumba giro chak paro nikech en gimoro mabiro konyo wa mbele kae nikech nyithindo nego puonji nyaka jonyuol ni nyathini en kama kata nyathi chako nyiso gimohero from the word go although gi CBC sani koro nitiere gimiluongo ni career path onyalo konyo e somo e kinde mabiro mbele koro ka pok atieko to anyalo wacho courses moko ji osepenjo to courses mage ma ditim kiyudo D anyalo pango ne gi matin nikech nitiere course mar mechanic mechanic no kitime tima professionally tiyawa yawa garage ni maduong' to kendo ibedo mana ng'at ma is very happy with your job nikech yudo pesa mang'eny plumber nasewacho tailors kaka moloyo to jomoa Western gi jokorwa wabere gino makwa nyalo bedo kata mana gi center moro kanyo endo makoro ni tailors wanyalo bedo ni wan kaka Gucci ma Italy gi jok moko ma fashion designers ka joluo Nyasaye no ochwewa gi gino koro piyo piyo tailors bakers mkati anyalo paro kane adhi e school ne nitiere gi bakery kanyo makoro wan nok wanyiewo mkati but tinde ji oringo gigo akia kuma ji odhi drivers, electricians, lab assistants, catering, cooks, waiters, stewards, carpenters, masons, there are so many. Magigi endi kanyithindo kata moyudo gi D minus go otimo to giboyudo ka gikonyore e ngimagi. To mago gin mana moko kuom courses ma bende itimo gi lwedo. Gin tije ma ng'ato timo gi lwedo ma kiseng'eye to en gino ma intiere godo. Onge ng'ata manyalo mayi. Peter Sumba ng'ato openjo kanyo ni ere kaka cluster points ma ng'ato calculate kadhi e university kacha gibedo calculated e yo machalo nade. To bende ng'ato neno ka penja kae ong'isa kae ni en noyudo D minus e sciences te. Onyalo timo course kaka mage kalure kod kaka cluster points go ponono igo kwandgi. Ero kamana ahinya Joyce. Koro cluster point ka chon mane wan gi organization mane waluongo ga ni JABCHA ne en gi formula to kane JAB olokre KUPS KUCCPS matinde place dini to ken formula en gimi nyalo miya ka tasta goni kwano kama obedo igoye e computer tigoye kong'iyo kama nyithindo wawuonde ni wakawo somo mar kata puonj to sani kaka koro ifak nyoro nyewa koro wase oro universities te oseoro nafas manitie university go ne course mora mora koro riwa tiwacho ni Kenya ka wan gi nafas marom kama asto mar ariyo koro ka nafas to be cleared to ichaki formula no chako rwako gimoni GRD ma oro application ni gidwa timo education e Kenya ka wuonde nafas katene gin 1,000 to jimoro ni dwaro timo puonj gin 2,000 koro wadhiye mar adek to cluster subject ma gigi dwaro ma kaka ngiso ranyisi wuonde kata ni puonj mondo TSC obi namba kitieko ni japuonj nyaka ibed gi C+ e subject midwa dhi puonjono to nyaka ibed ki ng'ama dwa timo education science
nyaka ibed ni in gi discipline e English nikech mane kaka ibiro wuoyo gi nyithindo to discipline bende kwano nikech kwano moko nyaka bedi. Koro magi mondo kionge go magi kuongo witi oko. To kidhi kata course moro kaka wami example kaka ko nursing. Iyudo ni C+ onego ibed gi sciences. Mano ma KUPS ondiko. Lakini tin mar ji sana no C+ individual subject okay overall grade individual subject cluster. To lakini tindi mar joma bodonjo ka nikech iyudo ni nursing wanyalo kawo ji 500 to jomor oro nafas gin ji 3,000 koro cluster cha dhi malo ma ineno kondik kacha ni C+ onego bed ni donje nursing lakini joma donjo ni mana gi B kadhi nyime. Koro wang'iyo ni to nafas adi mantie ji adi madwaro nafas go to gikalo maromo nadi. Koro mano gima lokre ga loke system ki apply kache momiyo adwa jiwo akaw thuolo ni mar jiwo nyithindo. Iyudo ka sana nyithindo mokalo sana sunga moro donjo ne higa. Koro odhi en oseng'eyo na adwa timo ma tadwa time e university ni. Odhi to yudo ka cut off ni malo nikech joma nodonje program no mogik ne nigi nokalo malo. To duogo wacho ni an ko kadhi kucha to kara kuma adhi onge. Seche ma pod wuotho ko ae cyber odhi e ot ni. Ji odich apply ga. Ko duogo oyudo kama university mano qualify no koro pong. Koro option ikech kose pong to lal. Okinene ka university moro pong to lal. Koro modong emomiyo kidhi guys selection portal badai. Ibro yudo mana courses moko ma pok ji oyiero maka no se lal chuth kata sunga ino koro kaka nyako nyonge koro adwa kaw thuolo ni mar jiwo gini ko chiw nafas mar mondo ji revise courses gi mane gi yiero gi kaw nafas no kendo gitim mano mokwongo. Joma dhi TVET bende apply chon we ka apply chien ma koro iyudo kata kopong kamone gidonje no nafas to ngeny mana kaka ne bento wacho ni cha nikech in fact vocational centers mantie gwengo kidhi sani yudo ka ji onge nyithindo onge koro mane gima na jiwo gi. To bende ng'ato penjo ka ni ka bende jogo ma bende gin joten mbalariany ponono nyalo kawo nyithindo madonjo e mbalariany go kaluwore kod skul mar secondary ma nyathi oae kose mano ponono biro kela kweda mora more pacho ka kowacho kotiyo kod ranyisi ni ponono nitiere skunde mag secondary ma bende ok yie kawo nyithindo mowuok e skunde mag ji giwegi kata private. Bendo ber king'iyo ni an nasomo e secondary ma kamae koro we wakawe. Ero kamano Joyce neno penjo no to ing'e ni somo ni e gima kaina boluonge na ngidho e gima equalize en moketo ga ji marome ngima. To sana mamalo ni en momiyo ng'ama no mang romo gi ng'ama no Baropuk secondary to gi network to koro society dongo te. Koro mano tanya paro anya wacho gi pacha kaka ng'ama tayo chenro mar courses gi kech rwako nyithindo school mago gik madilgo ok do bede maber nikech bende ng'eni waonge kata sani weche iwacha mana kaka Dr. Sylvester no wache noduoke mokwongo maber chani kata wambe winja kaka iwacho no kwale no to waonge evidence. Koro kiwacho ni nyathino high school mano kwal koro kikodonje university ng'eni mano koro rach. Koro wawene mana Nyasaye. Odhi kelo kweda moro mok ni kare. Dr. Sylvester Danga ageno ni pod intiere kodwa e twaka okinyi makawuono twaka bende koro nyaka sani wanyalo wacho ni thuolo marwa ma bende wantiere godo okinyi makawuono bende podi dhi mana mapiyo piyo wachiegni mana tieko to ng'ato bende penja kae ni en odwa timo course no mar mekanika to yudo di onego bed no o calculate cluster mage e yo machalo nade kaluwore kod gino ma bende chunye gombo mane mang'ene na achiel kuom penjo maringo e wi nyithindo manotimo penj mar KCSE higa mar 2022. Erokamano ahinya kendo winjo ka twak ni maber ahinya Nairobi kanyo. Bas cluster ni en otiyo kuom jok madhi mbalariany. Cluster tiyo kuom jok madhi mbalariany e university. Jok madhi artisan, madhi certificate gi madhi diploma ok en cluster machalre gi mar university. Kendo koro kiduogo piny ka ng'ama onwang'o D plain kata D plus kata D minus kodwa dhi timo course mar mekanika odhi chake e artisan kata samoro certificate kaponi otimo onwang'o D plus. So kar kanyo koro ok odhi ng'iyo ni cluster mane en ng'ama dhi
e Technical and Vocational Center mano wuoyo kuome chande to odhi owacho ni mae gima dwa timo ting'iyo papers gego tiko ni gima kama ne dwaro ma in godo ma ionge go ko qualify according to mago gin gik matin mirango e level makamano to ng'enyne odhi no qualify so gimotim maduong' mana kaka na winjo ka jatwak nyawadwa wacho odhi e Technical and Vocational Center ma mechanic bedo offered kaeto odhi ong'eni magi gik mana timo bende unyalo tiega karka to kapono ko qualify a certificate tan gadier no qualify mar timo gino e artisan nango nikech artisan kata ng'amo timo class 8 o qualify mar time omiyo kaponi eno chukore mochope form 4 an gadier no nyatimo mechanic artisan koro gimo kan godo gadier ni bendo qualify ne certificate kata diploma mamano to koro kodhi ochopo kuro wuon to nyalo konye kendo wach machielo madaer mar wacho kaneno ka koro wamoni watieko mbaka makawuono en ni gik mane wawacho mokwongo ere kaka inyalo fwenyo ni course makama en marketable kendo en gi chiro to course makama oonge gi chiro gimokwongo gi course no ni ji adi madwaro course no how many people need that thing kapo ni ji mang'eny dware wan gi tije ma ji mang'eny dwaro jotuo ok birumo Kenya ka omiyo lakteche gi nurses pod obiro dwaro jok mipuonjo ok birumo Kenya ka gitiere tije ma ji mang'eny dwaro ka ji mang'eny dware to mano nyiso ni en gi chiro to ka ji matin kende madware to mano nyiso ni samoro chiro mare nyalo bedo matin gimachielo manyalo ng'ado ni rieko kaponi course nigi chiro kata onge godo en kaponi en course ma oluwre gi technology na winjo ka jatwak nyawadwa wacho ni nitiere jok moko ma en e yode ok owuog e ot kodhi kamoro otiyo mana yode kanyo otiyo e mbui to onwang'o pesa matuor kendo kowuok oko nodhi riere to mtoka moriembo gi mtokni matiene gi dongo nikech ang'o nikech otiyo gi miluongo ni technology omiyo ka en course manyalo konyi mondo idonje technology masani manyasani gi to mano en course maber kaeto machielo mabende nwaseluongo nitiere gaps mwanwang'o e gik ma ji dwaro e Kenya ka kaka nwasewacho example mar plumbing inwang'o ni plumbing pipe mag pi mag sewage mag ang'o mag gik makamago ji te dwarogi to mondo inwang'a mong'e time to tek koro gima kamano nyalo nyisi ni gini katimo tadhi nwang'e chiro kaeto mogik en ni courses mang'eny inwang'o ni tije nitie to ok ng'eny ahinya course makamano koro gima konyi nwang'o kode chiro en ni milisa jomoko makoro ing'e rang'iny mamalo molo jomoko to i jok madhi nwang'o tich gi ginero kata weyo ni tich mar nwang'o kode ne tin kamano erokamano ahinya mano gima daher mar duoko wach mar penjo ne erokamano Gilero kanye yo makare ahinya kendo ageno ni joneno magwa pod idhi mbele kod winjo puonj makare ahinya kotudore kod ngima tok KCSE. Kaka pile e chenro mar mbako romo wabedo kod thuolo mar tudruok kod jofwambo magwa mayudore e kor gwenge ma pachoka. Gie thuolo nadwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisii watudre kod jafwambo maro mayudore kuro mano Crispin Otieno. Crispin Otieno ichiu nade ka intiere Kisii kono to jo Kisii wacho nade kotudore kod weche mag somo Crispin? Awinjo yo makare achiel maber e kaunti ni ma Kisii mana kaka wacho antiere log tich ma migao mochung' ne somo e kaunti ni kendo mana kaka inyalo ng'eya ka an kod jotelo mopogore opogore ma migao mar somo kotelnegi kod mana director mar education ma kaunti ma Kisii Pius Ngoma dwani mondo olernwa ne chenro mag somo ahinya mag nyithindo madonjo e junior secondary nyaka sani chalo nade kaito gi weche motudore kod somo e kaunti ma Kisii. Mokwongo nyiswa ni jomage ma wan godo okinyi ma kawuono e office. Erokamano, nyinga en Pius Ngoma, County Director of Education Kisii. Wan kod jatelo mar Kitutu Central DCC Madam Elizabeth Atemi, wan kod jatelo mochung'ne chenro mag somo
miluongo ni Quality Assurance and Standards Officer Mr. Joseph Ochieng kod Mr. Kemei mochung'ne chenro mag development iluongo ni CPC e county ma Kisii. Alerwa nene kasani ikruok chalo nade kalure kod somo mar junior secondary. Somo mar junior secondary school wan gi ikruok makare, gik moko te osechopo kare, iluongo ni 100%. Wan gi skunde mabiro miyowa skunde 500 kod 579 mabiro miyowa junior secondary mag public, mag private wan gi 174. Kiriwo gi te wan gi skunde 741 mabiro miyowa junior secondary school. Kuom mago eko skunde 127 ok owal e chenro mar chiwo JCE mar junior secondary school. Mago eko nitenge sama wantie niendi jopuonjwa mag primary school te mane dala mar Kisii osenyisi mabiro chiwonwa thuolo mar junior secondary school. Mago ma ok bi chiwo mabiro bedo kaka feeder schools, gin bende gintiere skunde 222. Jopuonjwa kaluwore gi chenro mar TSC biro miyowa jopuonj e sa mowinjore kochopo wuok tich tarik 30 sama jo junior donjo e skul. To nitiere kuonde moko ma pod ibiro kawo jopuonj moko mantie, wan gi jopuonj mane mag jo diploma kod mag jo degree mantiere e junior mantiere primary school. Thothgi biro dhi puonjo junior secondary school kaluwore gi chenro mag jo TSC kuom skunde 222 ma skunde mok bi chiwo junior secondary school. Jo diploma mane iye kanyo kod jo degree ibiro kaw gi terogi mondo gidhi gikony e chenro mag puonjo nyithindo e junior secondary school. Kendo wakwayo ni jopuonjwa obed gi kwe ka sama magi biro timore, nikech chenro mar sirkal mar junior secondary school nitiere lingai mambele, kendo wageno ni kasa osechopo nyithindo biro chopo e skul on Monday kendo gibiro yudo ka wasikore negi. Jopuonj osenyisi kendo jo board part mar board matin nitie mabiro telo ne junior secondary. Machiel kuom jo board biro wuok e junior secondary, chairman biro bedo e section noero kod japuonj mar primary. Japuonj mar primary maduong' ma en teacher en mabiro bedo bende japuonj maduong' mar junior secondary. Chenro nitie kare. Buge mag junior secondary school sirkal oro gi sani gidhi e skundewa mopogore opogore, kendo wageno ni kasa osechopo buge gi biro bedo e wang'e. Nyathi ka nyathi waneno ni nyithindo te odhi e junior secondary. Junior secondary onge nyathi madong' chien, onge nyathi mochore e penj moro amora, gite gidhi e junior secondary. Kendo wakwayo ni jonyuol one ni nyithindo te odhi e skul, kik nyathi moro amora obed dala. In kaka jatelo mochung' ne migawo mar somo e kaunti ma Kisii, iwacho ang'o kaluwore kod duoko mar KCSE ma kaunti ni ma Kisii? Iwacho ni higani gitimo maber mokalo, in diwache? Waduoko ne Nyasaye erokamano kuom duoko mar penj mar KCSE mar Kisii. Kisii koriwore gi Nyamira, wan e ligawo mambele. Kisii County ne wabedo gi Cardinal Otunga mane oyudo moloyo 10% kuom performance margi, no 10%, 10 plus, mano mancha giyudo. En motelo koro sani kare mane king'iyo duoko mar jo KCSE mangima, Cardinal Otunga namba 2, skunde mang'eny odhi maber kabisa e yoregi mag KCSE, kendo waduoko ne jonyuol erokamano kuom tich matek ma gitimo, neno ni nyithindo obede e skul. Jopuonjwa otimo tich maber kabisa momiyo nyithindo ochopo kama gichope. Waduoko ne Nyasaye erokamano kendo nikech nyithindo ma wan godo bo tiyo matek mag yudo kiwango ma gintiere. Wakwayo mani kama gintie no bedo namba 1 yot, to mondo ng'ato osike namba 1 ok en tich mayot. Nitiere weche mosebedo ka wachore e mbui ni dipo ni nitie choch moro madibed un kaka jotelo mag migawo diere mag somo, diere mag timo penj, weche ne chalo nade Kisii? Weche ne nitie kare e weche mag penj nokel gi nek gitimo matek ni gineni kare otim mamano ero giseto penj, kendo koseset penj to kidhi tim printing idhi time mana loka, to ji manok be madhi kodgi. Kosetiek mano penj duogo kaendi e security mamalo. Kosechopo
to penj ni wakawo mwakete container molor negi maber. Kamano osetimore, TSC nomiyo jopuonj moromo gi rito penj, department mar police be nomiyowa askeche moromo mag rito penj, maonge skunde manorem gi rito penj. Jo-NEC nowuotho ka gi kacha, gi government gi jo officers bende mane timo monitoring, ne warito penj maber.